Migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi bende nochopo e dwachi, bende niyudo resruok kaluwore koda bajet ma bende nosom odiochieng' manyoro. Ichako orona ote magi, namba mar SMS 236600, mbui mar Facebook wantiere live. Inyalo chiwo duoko pachi kaluwore koda bajet ma kamano. Iyudo wa Facebook Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Abe penjo moro e mbui mara mar Facebook kacha, iyuda Sharon Ong'aw. Idwoka kacha kodhi nyime koda twak makama, abiro somo moko kuom ote ma bende ichoronwa okinyi makawuono. Kokamano, odiochieng' makawuono da mana pimo bajet ma bende nosom. Wadwaro ng'injo nigo matindo tindo mar mondo mi ing'e migepe ma bende noyudo lal, migepe ma bende noyudo ber kata yuto. Kwapimo koda bajet ma bende nosom e hik omenda mar higa mar 2021-2022 ma bende nosom dwe mar auchiel higa mokalo. Machiegni e twak makama, mita iko dan Sharon Ong'aw. Kokamano, odiochieng' makawuono kan kende e studio, antiere koda wendo ma bende olimowa kogwen makawuono. Mano Jaindi Kisero. Machiegni. Erokamano. Mana kwa chako nikech ang'eni Jaindi ma en okang' mari mar chopo e studio wa okang' mokwongo. Inyalo mana pakori ne jogweng' maneni sani. An iluonga ni Jaindi Kisero, an wuod Karachuonyo, Kindu Bay, yogo oduma Thurgole Mandeti. Mane ng'ama an. Mano Karija County. Mane akeni kora luongi ni Nera koso baba. Anyalo bedo baba. Baba ni maneno ka chiegni gae. Nikech ana wuok Anjira. Erokamano. Mano koro nyadalawa. Mano koro wadhi ng'ere matut. Samoro kata koro in Nera baba moro mabathe ma ingeni wadhi mana twak wasewuok ka. Kokamano arwaki ni machiegni. Erokamano. Odiochieng' manyoro nosom bajet mar siling trilion 3.3. Pachi kata mana ka chwalo ingene na chwalo penjo kapo ni jopiny noyudo resruok gi kit bajet manosom. In bende ne yudo resruok kata mana gino mari e bajet nen mane? Ing'eyo ni gima jowa kong'eyo maber, gima dongo jowa winji ni bajet ni en gima gidholuo iluongo ni en gima indicative. Ok ochal bajet mitime odi. Kich bajet kitime odi ting'iyo pesa ma in go. Ya? Kok ng'iyo itimo bajet na bro ng'iyo gik moko nang'o. To bajet mar sirkal en gimitimo gi pesa mogen, pesa moko kidwa choki. Gimiluongo ni projections gi dholuo. Pesa no onge gena bedo. Pok idwa choke gusuru. Koro bajet ma kaki wacho no ni en spending plan ma wan go. En trillion 3.3. Mane kaka sirkal ochano ni wabiro tiyo gi pesa mar trillion 3.3. Mano hik omenda machakore Julai kata dwe mar 7. Iluonge maber ni hik omenda. To king'iyo kendo giwacho ni gigeno ni gibiro choko pesa usuru. Gibiro choko pesa trillion 2.4. Kata kore itimo niya, ipimo. Giwacho ni gibiro tiyo gi ma, giwacho ni ma e pesa magin go. Nitie bugo maduong' ma giweyo. Maka kum do ngere tiluongo deficit. Bugo maduong' ni ema kelo gowi misikiwinjo ka jowa complain about. Deficit kata mana bugo ma bende ni wacho ni koro sani deficit ma kamane en bilion 862. En bilion. To ere tiende deficit maduong' kata deficit matin. Gima rach gi deficit maduong', bugo maduong', bro chuno ni sirkal bro olo pesa mang'eny. To sirkal kaka wang'eyo olo pesa kuonde ariyo. Giolo pesa oko to giolo pesa kamiluongo domestic, giolo pesa piny ka. Kisomo gazet chieng' wuok tich Monday. Tibono ka gimoro ket ka treasury bill. Mane ma government wacho kun bi ung'iew gini ya bumia pesa ni. Mane kaka government olo pesa. To joma olo government pesa go gin bengi madongo bengi ema olo pesa mang'eny. Koro ka government oketo deficit maduong', tiende ni ibiro neno ni koka bengi yudo ni nitie ohala maber olo sirkal pesa moloyo holo Jaindi. Koro neno
Nikech sirkal dhi duoko, jaindi to samoro ok nyal duoko. Mar sirkal iluongo ni risk free. Tiende ni olo duoko. Koro iyudo ka sirkal bank bengi ma Kenya ka temo loso mana pesa ang'o kuom olo pesa ne sirkal. Pesa ma ol sirkal en pesa mitimo ang'o? Michulo go ji msara, ng'eny ne chulo gi msara, ichulo go pensions, ichulo go gope kendo. Koro ko donje dongruok. Omiyo kineno figure mondik ni 800 deficit no en very significant. Iwacho gi dho diero joma somo economics wan wacho ni a big deficit crowd out the private sector. Tiende ni bugo maduong' kamano mono jo ohala no pesa mar loan makony gi dhi nyime. Pesa ni dok ne ng'a? Dok ne sirkal. To sirkal en bugo mok timo ang'o? Bugo mokum. Emomiyo gima significant, gima lich ahinya budget manyoro no, moko nyaka wang'i ni to bugo no ne romo nade. Bugo no duong' nikech ka odiochieng' manyoro jatend migao Kuria tani kana somo budget makamano. Gisani budget mar piny Kenya dhi medre ka wuok e siling trilion 9 ma bende nitiere. Gisani kata odiochieng' manyoro kana migosi Kuria tani somo. Wacho ni sani siling 10 ma idhi chok e osuru ma bende jopiny chulo. Siling 6 idhi kaw mar chulo gowi. Mano keto piny Kenya kama chalo nade? Ing'eyo ni mane tabu maduong' moloyo ma sirkand Jubilee biro weyowa godo. Biro weyowa gi gowi maduong' mapok none gi wang'. To gowi ni nigi rachne ariyo. Gowi moole pinje maoko nitiere kidienje, awach na adek. Nitiere gowi mikawo kuom pinje mosiepewa. Japan nyalo olowa pesa, China nyalo olowa pesa, kata mana Britain nyalo olowa pesa. Mano gi dho diero iluongo ni bilateral, pesa mosiepni machielo motimi nade emoli. Kata nitie gowi kendo mikawo from jomiluongo ni multilateral banks, international financial institutions, World Bank, IMF, yeah? To gowi mikawo kuom tienge ariyo gi nengo gi ni piny, gin giolo pesa. World Bank mi pesa gi 1% kama. Mar ariyo pesa momino omi kata higni 5 kapok ichulo, iluongo ni grace period. Pesa mikawo kuom World Bank tin, pesa mikawo kuom World Bank nengo ni piny, pesa mikawo kuom IMF nengo ni piny. Gowi mar adek en gowi miluongo ni commercial, mikawo kuom jous pesa, bengi ni mauso pesa. Koro gima Jubilee otimo marach, king'iyo gope man go sani, ni gope mokaw kuom private people, mokaw from commercial banks, odhi mang'eny moloyo pesa monego mwakaw machip ma kuom ang'o? Kuom bilateral, World Bank, gi pinje. Mane ma oketowa tich matek ahinya. Nikech yudo ni chudo modwa chulo gigo, koro ni malo sana. Momiyo kata ka jogi biro wuok e telo, to giwuok e telo ka giwewa gi gowi maduong' mane ma biro bedo the biggest issue ma sirkal mabiro manyien nyaka ng'e ni wabiro konyo nao. Nikech mato e budget mogik ma bende nosomo odiochieng' manyoro e migao ni kata mana e sirkand Jubilee. To bende chakre sirkand Jubilee ne donje telo higa mar 2013 nyaka sani, wachre ni omenda mohewo siling trilion 17 gisetiyogo. Bende ineno ka trilion 17 notigo de yo makare nyaka sani. Ing'eyo ni inyalo wacho ni omenda no gine med pesa medore, pesa magitiyogo medore. Budget size ne otimo ang'o? Obedo maduong' ahinya. To kiwacho mano, to nyaka ing'e ni growth be ne timo ang'o? Ne timore. Uchumi be ne dongo. Kendo mar ariyo, king'iyo kata ma usuru mana gichoko, yeah? Michoko be ng'eny. Yeah. Omiyo wacho ni be gitimo maber, gitiyogo kata gitiyogo to en gima ji opogore opoga gi paro. Nineno kaka Kuria tani nyoro notemo puoya ahinya kaka gino osekonyowa. To kineno kaka wan ji gazeti gini rach bani wahero weche. Ani gini tich gazeti gindiko baji wahero weche. Omiyo kadang' ipenja ni muda wachni gima para. Gima mina penjo kamano nikech Kuria tani nawacho ni ochumi ma piny Kenya nomedore koda kwana 7.6.
e higa mar 2021. Japiny man kacha ma bende sani nenowa wacho ni gin onge dongruok moro amora ma bende giseyudo. Sani aneno kata mana SMS madonjo na mkate osedonje nengo mar siling 20, chak nitiere nengo mar siling 60. Ang'o mok timre? Ing'eyo ni kowacho ni ochumi dongo gi iluongo nang'o? Kwan atamalo 7.6. Kwan atamalo 6. Kwan atamalo dongruok ni economists kawan luonge ni GDP mondo duok piny no maber. Wakuongo ng'e ni en ang'o. GDP en mwandu duto ma ang'o ma Kenya ni Kenya. Masani ne Ukuru Yatani king'iyo kwano ma wacho ni pesa molose mwandu mar Kenya kaka oromo trilion 130. To kaki go kwan machope gineno. Statistics kaki goe itime yo moro ma ibiro yudo ni onge reality neno ma numbers to ko reflect e ofuku ni. Emomiyo an awuon to kata nitiere jo economics mang'eny luongo ni isiwinjo wach moro ni statistics, damn statistics and government lies. Yeah. Direne kaki kwano mwandu mar piny nitiere pogruok gi gima timore on the ground. Omiyo kik wakaw ana wuono kakao ginego kwanogo malich nikech ing'ino giwacho ni wadongo to in dhi e Nairobi Stock Exchange idhi ng'iyo ni kembni madongo moso riembo ji tich giyudo lal tisidhi yud kambini matimo gimiluongo ni profit warning mawacho ni ji ni wadhi yudo lal to kidhi ng'iyo kata king'iyo private sector olo pesa di iluongo ni private sector credit ibono ka gigo dhi mana piny kamae to king'ino gi statistics ma government ng'isi to ng'isi economy otimago odongo. Omiyo an kaka wan jo gazeti wan very careful gi numbers ma piny owacho miyowa. Ok uchiw gi achiwe lela kamano. Wandika kamano to indike in gi gimoro ewi in gini ok en adieri nikech ere kaka dang' wach ni piny dongo to kembe to riembo ji tich. Dang' wach ni piny dongo to kembe riembo ji tich. Ere kaka dang' wach ni piny dongo to kidhi e thurwa kucho tineno mine kaka sani nowacho ni electricity gimedo motimo nang'o. Sani kidhi thurwa pod inwang'o mine makudho ang'o makudho mach ang'o gi e iro tiwacho ni pawo medore. Omiyo government statistics ok en gimoro ma ng'ato onego kaw very serious, gin ma indicative to kikaw gi seriously kamano. Jend wacho kembe ma riembo ji tich ma paro odiochieng' manyoro kambi mar ndeke ma pacho ka Kenya Airways bende sani koro osenyisgi nikech giyudo lal mathoth. Piny owacho osebedo kata ka chiwo negi resruok. Jatend migawo nowacho ni nochiw negi kata bilion 50 to ndege ok osebedo kata mana katimo makare e ohande. Odiochieng' manyoro koro onyis kata mana kambi mar ndeke mar Kenya Airways biro chunogi mar mondo mi giriemb jomoke tich nikech wachore ni gintiere koda jotije mohewo 4,000 to kambi ok osebedo katimo makare. Ang'o matimore koda kembe mag piny owacho gi? Kembe mag piny owacho nigi tabu ahinya nikech mibadhi ni iye. Mar ariyo ok ne ikawo ni ma pes sirikal. Ka en ohandi iwuon ing'iyo ahinya kaka pesa tiyo to ka ing'eni ma pes sirikal inyalo ndiko ji kaka idwaro. Omiyo ineno kaka Kenya Airways nigi tabu, ineno kaka Kenya Power chiegni nochidwa gore piny. To koro gitemo konyo Kenya Airways nikech Kenya Airways no otimo mang'eny nikech en mokelo na watalii ka to kineno Nairobi ka ibiro yudo ni diplomatic missions kia UN kia ng'enye en a regional hub of mar diplomatic. One of the things momiyo kembe keto Nairobi headquarter margi and one of the things en gineno airline ka nitie momiyo adieri to nego wakonye. To gima rach ni gisegoye piny makoro ochuno ni nyaka giriemb ji tich kanyo.
Kenya Power gidwa riembe yiti. Kata kembe marego sukari, waseneno kata gwenge makaluo kembe marego sukari mantiere gwenge makaluo bende jopur. Odiochieng' manyoro kana wantiere koda reporter mar e kaunti ma Migori, jopur kata mawendo wacho ni niang' osebede puothe, onge kata mana ng'ato niang' okaw. Kembe mag niang' to nigi tabu mapek ahinya. Gimarach ni sirkal gisetemo, ncha gitemo magibiro keto kata gimoro bill machielo. To an ka ng'iyo aneno pok gitimo gima dwarore mondo otim, nikech gima timore gi kembego en gima jo rieko luongo ni undercapitalization. Sirkal nochako gi higni gini kambe ni kichako kaka mari, kaka kambi mwakani chope level mo kaka shareholder iwacho sara noko dhi marach amede capital. To giwe kembe ni okaw gope, giwe kembe ni cash flow problems ma biro dwaro gimiluongo na Marshall Plan maloso gi. Omiyo kembe mag sirkal to dwaro ni sirkal mabiro obi gi rieko manyien kaka gidwa approach gi. Kaka nene koro wakete ratil, koro kwa pimo budget kata mna jogo manoyudo yuto e budget mabende nosomo odiochieng' manyoro. Migawo mar somo, migawo mar teko kanyakla koda dongruoge mopogore opogore manero infrastructure ema koro wacho ni gin jogo iko manoyuto kata mna the biggest beneficiaries. Kapimo koda hiko hala kata mna hiko omenda mar higa mokalo, higa mar 2021 nyaka 2022. Migawo mar thieth, migawo mar somo kanyakla koda arita kwe ema noyudo ber makamano. Nang'o momiyo ni paro ni infrastructure nikech ang'e ni sani bende sirkal Jubilee temo matek kar nyalo mare mar tieko chenro mage mopogore opogore. Iwinjo kapok aduoki mano ta gima wachako cha ni budget en mana paro kaka dwa tibe. Kaka kore neno ni ibiro some na somo kamoro ka ng'iyo koro gik momako joka nyanam to ere pesa modhi korwa. Ta neno pesa modhi mar sukari no. Ta neno pesa ma moro dhi e port wacha, port ma Kisumu cha. Sirkal tiyo niya kaka sani wach niya ni 1,100 oming'awa. Ibo no at the end of 6 months later, ibo no gik mono bida located go, pesa go okuwuok. Dongi ka governor siko ywak ni poko mewa pesa. Nyaka sani. Omiyo gik mineno no ndik ni this will go to this, yeah? Don't mean much. Gina projections. Gin projections. Bebo miyo ineno ka after every 6 months, gitimo gimiluongo ni supplementary budget. Tino loke, pesa mano nego dhika olok kama. Omiyo sirkal mabiro manyien, biro loko gigi kaka e yore mang'eny kaka gidwaro. Yeah? Magi mana indications. Mano. To mar ariyo ibiro winjo ka samoro giwacho ni Vision 2030. Big Four. Gima timore an kaka nena asindiko about budget. Igni mudhuro madhi 20. Iga ka iga etich na matiyo. Kana chako gi magugu, ki okemo, igni machon kapok nonyuoli jaber. To gima neno ni budget ma sirkal ok lokre. Iwacho ni odwa keto priorities kaka king'iye closely neno koko lokre. Kaka ma ng'eny pesa mokawo pesa mang'eny moloyo in education. To pesa madhi education mang'eny no king'iye tineno ka universities what are bankrupt. All public universities. Donge chuni kata mna ke education kanisa ni donge nitiere somo masani mar CBC. Bende king'iyo kata mna pesa ma bendo pogne migawo mar somo. Madhi CBC giketo kanyo, madhi kata mna ndiko jopuonje bende giketo kanyo. Koni kaka wacho ni giketo gigo. Yeah? Warita ne ka unge supplemented budget kota mwirade okogolo moko kata reallocate moko. Tadieri education account nearly $100 billion, don't it? To the next, gibro wacho ni Big Four, to kakuma dieri the next, and DOD, NSIS, the police. Gikaw $100 gipra beach gigi moro. Nikishane noka national security no ket kanyo $200 billion.
mar NIS ma bende iwacho nochiwnegi bilion 45. To bing'eni wachomo yiero naneno ka bende Matiang'i bende nowacho kacha ni gichano ndiko jotije kata mna polise mohewo 330 sama bende ibiro tim yiero. Ing'e ni budget madhi security en budget ma analyze tek. Kich mokwongo kaka neno ndiknwa gigo e kaka ibiro neno gi mokwongo ok gibed audited. NSIS ok bed audited kata DOD budget ne ok bed audited. Be ok mi kidhi ng'iyo gima iluongo ni estimates maber ni ma biro dhi msara ma biro dhi ma biro dhi ma kidhi mar jo security ok ketga. Now men ok timnegi auditing. Kamane kaka timo because it's called security expenditure, so okay, secrecy around them. But at the end of the day, ibo yodo ka gibiro chamo oket pesa mang'eny ahinya security nearly mane number 2 kokidhi infrastructure. To kidhi infrastructure ma roads ginigo ibo neno ni most of pesa moket kanyogo dhi chulo gope. Gichulo gowi ma ng'eni gowi mane wakawo mar SGR en $1 billion. $1.6 tieni billion 360. Nigi wabro chulo en gi bro chulo pesa mane wagero go geothermal wells billion de pesa mane wagero go southern bypass gi bypasses gi billion de koro mamiyo pesa mane no keto infrastructure ng'eny dhi e chulo bro dhi e chule gope. Magi maneno ka project magi keto kanyo manyien are very few. Dong expressway bende igeno ni jatend piny Kenya biro yawo duweni. Ng'eni expressway bende osetieki kata mane dhi kitieke. To bende omenda ma bende gitiyo go de expressway bende en omenda matanda wuoyo. Kaka madieri expressway to gere gine moro miluongo ni PPP, public private partnership. Tiene ni oluong jo China go owach ni geruru kendo gi pesa sirkal modhiye ok ng'eny. Ogere gi jo China go kato ubusol tolls kendu nyaka rum. I think it's how many years? It's about I can't remember, but I think it's a 50 year or 20 year concession. Gibro kawo gima koro wabro ng'iyo gie gima sirkal bro ng'iyo ni to gi charge ji pesa di mana bro control. Otherwise pesa ma sirkal ochiwo gitiyo mana gi pesa ma gimiyo ji way live kuonde mane gichulo ji land kama ne yono nego kale gi kaka mago. Otherwise ng'eny pesa no to pesa jo China kendo gibro charge wa pesa ma pok neno giwange. Wan warito neno kata kamano je indi kapok achako somo ote ma bende aneno ka donjo mang'eny. Adani mondo walos migawo mar pur. Jopur kata jopith osebedo ka ywak matamre gi nono. Jopiny bende osebedo ka ywak. Nengo mar chiemo ni malo. Bende koro lwasi bende osebedo ka kethre. Tinende koth ok osebedo ka chwe makare kaka nachwe kata mna kinde mokalo. Migawo mochung' ne weche mag pur naneno kochiwnegi siling bilion 63.6. Bende gintiere koda subsidy manero mar mbolea kata fertilizer ma bende nochiwnegi additional mar bilion 2.7. Mana kaka iwacho ni magi gin mana projections ma bende iketo. Migawo mar pur di wachang'o gi sani. Ng'eyo king'iyo mipango miluongo ni Vision 2030. King'iyo kata mana Big 4 tibiro yudo ni migawo mar pur oket malo ahinya. To kaka wakete malo gi miluongo ni priority no ok reflect pesa ma wamiye. Dongi neno pesa madhi e security. Dongi neno pesa madhi education. To wase sign nyaka protocols moko madwaro ni mondo wakaw 20% mar budget wami migawo mar pur. Omiyo an kang'iyo kaka pod watiyo gi migawo mar pur. Budget pod ok ong'iyo migawo mar pur kaka onego bedi. Budget pok ong'iyo migawo mar pur. Pesa migawo mar pur onego bedi medore kaloyo pesa maloyo nikech iluongo ni an agricultural country. Ni agriculture is the mainstay. Kisongo betek dulu betek seche moko to kine ka sirkal keto pesa ngini ne gisetemo ne gitimo irrigation plan dong ni ng'e gima timore miluongo mane timore
Gulalu irrigation project. Dong ne no odhi moko kanyo to kidhi kingi accounts mag sirikal ibuno ka goyi modong kanyo mano pesa mano wakaw mondo wagere turi chalo mar to onge kony mabande kata na yaw kata na dams makama gichiwo onge chalo gimiluongo ni kimorera arorcha ngino wasebedo ko ng'e man kimorera arorni no mi contractor pesa di tingini contractor kote bango ko gedo mano is not where the story is. The story is kidhi ng'iyo ni gope mwakaw ibuno ko wakaw goyi eluf billion prauchiel to dam karo ger machilo onge omi agriculture kaya ndipo datin to wana joma wuothe kor gweng machuo gang'o mathiedho dhok no ayudo jok ma iluongo ni extension officers joma biro ng'isi ni pur sani kikipur joma biro koni ni geng'o ula kama tinde that service no rumo joma biro konyo koni ni sani onego ichuo diegi ang'o onego ichuo gi yath onge extension services county governments sirikal mamalo poko gole pesa mamalongo to iwacho wach fertilizer no ema wacho ni the elephant in the room gi dholiech nikech kosechune subsidy bende ng'eni fertilizer bende na nengo ne ni malo bende wacho ni lwenye kind piny Russia gi piny Ukraine bende maponda iwacho ni thiro kata mno kinge makamano ing'eyo wach fertilizer program no en kama ndim badhe pok neno giwangi program mokwongo no mi ng'ato niluongo na framework contract mari gin kia ng'wen abich kidhi neno kaka no pesa no otigo kidhi ng'iyo goyi mapod nitiere e bank achiel KCB ma National Serious Produce en a complete mess mana na wara kapod idwa med en program makan tibedo suspended mabed completely audited nikech ng'e matimore ni kano migi fertilizer yo Kitale to fertilizer nego ne piny jomoko kawe dhi uso Uganda mago poko din eligibility chalo pesa jodongo bimiyo jika en gima ber to okote mang'o iwacho pesa jodongo maparo bende rowere mabende nitiere kama tek miwuoro dicho manyoro nwantiere koda rowere mabende ndaloso kodwa bende TV giwacho ni pesa mar rowere kazi kwa vijana ichiwa location ok gene gimoro amora tije gi bok ndekgi anto ing'ini chon no kaero gi gilu matindo mkie kazi kwa vijana gi no kaero mtani gi ndalo mar covid ja no konyo wedena moro moloko pacha wedega no konyogi no konyogi magino no loko pacha nikech nitije adieri odwaro chife kwele ing'e mibadhe momako aka to kobedo refined kete maber to onyalo konyo jok moko Ero kama na inya weso moko kuom duoko mabende ioronwa okinyi makawuono nyakora mgajwang na penji kanwa chako twak makama odiochieng' manyoro kwanwa penji geno mari kaluwore koda budget mabende ni somo odiochieng' manyoro kano se some bende iyudo resruok mane penjo mabende na penji ote ichwalonwa namba mar SMS 33600 mbui mar Facebook wantiere live video Ramogi TV Kenya we achako da mbui mar Facebook abro somo moko kuom ote mabende ioronwa Kevin Arucho iwacho ni onge resruok kata chiel mawayudo kaka jopiny James Masindo Duor iwacho ni Sharon piny pod oridore chak pod en mana siling 70 Engineer Lazaro Kanyambok blue economy has been forgotten and this is the backbone of the economy after agriculture blue economy directly and indirectly employed good number of Kenyans just like border sector jaindi border bendo bro loso kaluore koda kata mana lal mabende nagi yude budget makamano James Masinde iwacho ni budget manyoro okineno lokruok mora Charles Matthews onge gimolokore kanyo pod kech liyo e Kenya ka Otis Woda Duena Charles Reto Romre Juwadu Emily Auksa iwacho ni amusu kanyo iwacho ni winjo matek kaluore koda uchumi masani oridore kasomo lines magwa mag SMS 33600 Mary Nyar Apoko iwacho ni Sharon Koni pod mogo mar ajaba pod en mana siling 200 Ramogi TV and Commissioner Osiemo Othira gimomiyo budget wa onge tiende en ni waketo parowa e budget moloyo economic report
koro kuo nyaka dhi malo kaka timore sani mano pachi. Kwadhi nyime ni kata negiwe somo budget nikech gima gisomo onge lokruok mora e Kenya sani. Bernardo Odhiambo imbe wacho ni yawa makoro tek manade. Sharon Ramogi TV choponwa e yo makare. Jaindi moko kuom ote ma benda noka donjo sani ji pod ywak. Odiochieng' manyoro kano som budget onge lokruok mora. Ing'eni gima japiny bende okia budget kata kano somo odiochieng' manyoro. En budget ma bende osebede ka iloso. Odiochieng' manyoro en mana report ma bende koro nichiwo. Japiny geno mana ni budget kosesom, chumbi ka en siling 10, koro chumbi chakre odiochieng' ma kawuono bedo siling 5. Inyalo lero negi? Ing'e gima timore ni wach mar paro ni budget duoko nengo piny cha. En gima wuok e history. An ndalo mna wuok e university kana chako ndiko e gazeti. Ne sirkal ne nigi chike mag gine. Ne nigi chike ma tamo johala medo nengo gik moko. Ni iluongo ni price control. Ma kata mama mane ng'ama ne iluongo ni price controller. En mama moro pod inti nyaka sani agombo interview kabisa. Chon sirkal ne nigi chiemo luonge ka gonwe mbaka. Sirkal ne nigi teko ma okuyini medo nengo mafuta, okuyini nengo makati, okuyini medo ka sirkal otimo kapok ipuodho. Kapok ipuodho. Ni iluongo ni price control regime ma orumo ma higa 1994. Mane higa mna chako ndike weche mag uchumi gazeti. Mano higa mar 94, 1994 nyaka sani. Mane ka ni price control orumo. To koro nengo mag gik moko ni lando mana chieng' budget. Budget day. Gino moke widhano ni budget day en chieng' ang'o? Chieng' lando msara prices madhi malo gi prices madhi piny. Apani kaka ne setime nikech odiochieng' manyoro kata kwa neno ote. Ji nageno ni koro sukari dhi lando ni odiochieng' ma kawuono sukari kilo achiel en siling 80 kawuok kata mana ka en siling 100 gi gimoro. Gino en historical. Kendo gimineno timore e wach mar mafuta makoro rumo ni. Ne timore every week, ji koro rito gidhi loro duka mondo gine nengo holding ne ng'eny moloyo ndalono. Koro sirkal noloko mano, ng'ama nosomo budget noloke en Musalia Mudavadi, Minister for Finance, kanyalo paro. Koro gino moke wijo piny, chieng' budget, en chieng' medo nengo, gi chieng' medo nengo piny. Ting'eyo ni tax part of the budget, okine ka budget en adwa temo pesa kama agolo pesa makama dhika, pesa makama dhika. To koma chielo iketo ni osuru mwaketo. Yeah? Taxation proposals. Nyoro mano be medo nengo dhit mang'o. Dongi winjo ko wach medo nengo ndawa, gimedo nengo mar joma madho whisky, jomok jadwen ka wan mok gini, mok methi. Okochuno. Wando kochuno wan gi adweno tamore ni kik wamadh gini. Ki madho kongo to kimnine piny ruth polo gi wani. Koro that's the reason momiyo ji paro kamano. To in a sense ok gin wrong. Gimomiyo nengo mkati ni malo, gimomiyo nengo mogo ni malo. Ya? Nyiso ni ok nche wapuro oduma maber. Nikech kaka economics puonjowa nengo dhi malo depending on gimiluongo ni scarcity. Tiende ni ok wapuro oduma mang'eny, ok wapuro wheat mang'eny. Kida wabed go mang'eny dadwok nengo chien. Mar ariyo, nikech ing'e ni wheat kata oduma, ya? Inyalo keto subsidy ni omeuru, importe uru. Ya? Mano be part of the problem ni wanyalo wacho ni wagolo duties. Maybe gimane yatani nyalo timo kana odwa konyo dwoko nengo mar mogo piny. To no golo customs duty, no reduce customs duty. Kana no yawo no window mo matin mondo wakelgo go oduma moa loka moko chule duty. Mano to jopiny nyalo timo ginado. Jopiny nyalo neno kodgi marach nikech gin gi levers magi nyalo dwoko go nengo gik moko. To kako madieri gik moko nengo gidhe marach. Ing'e ni gas, abet joma tiyo gi gas, ang'e joma tiyo gi gas ok ji mang'eny. To ing'e nengo ka gas nengo ni omedore. Gas osemedore. Ya. Gik moko nengo gi omedore ma kata mana idhi ng'iewo mana mo mar chiedo.
e supermarket. Mono te maji ywakne mar chiedo nikech sani koro gipime pima, en mo mar chiedo, en mo mar mauta, to mauta bende chieng' tarik 14 mar dweni. Bende wageno neno kaponi dhi mede kata dhi duoke. Bende gima dhiere piny Kenya ka jaindi en ni gimoro kosemedi mondo mi oduoke piny en wach matek. Emomiyo gima awacho ni statistics ma sirkal golo. Jopiny ok otimo ang'o? Ok believe. Kidhi neno ni figure mane yutani somo nyoro ni ma nengo ma kaka level mar prices gimi economists luongo ni inflation ni 7%. Ki ketrie kata ma central bank lando pile ni nengo kama consumer price index ya ki ketrie kidwa ng'eyo to dhi kaka bill mane dhi go supermarket ya e dwe mar January to gisani ya mondo ne ka gik moko medore all those emomiyo even statistics ma sirkal gi joko timo there's very little integrity on them and there's very little whatever kije okotachi in the what okotachi personally in the pocket. Koro wach mar aparo ni gine to koro serumo. Aparo ni kiu mana wanene petrol to koro serumo. Sani to serumo kata nyoro na neno kata kuonde logo mo sani koro onge kata mna line kaka nentie kinde mosekalo. Denge ni jatend piny Kenya bende nochoko kio gir miti mar bilion 34 mane juma ni chieng' wuok tich. Jatelo notimo kamano to gima nyaka ng'e gimoro achiel ma neno kapok wach maber wach gineno. Wach mono. Wach mono nyaka ong'e ni mo is heavily regulated by the state. The price. Kata the supply chain and in the hands of the state. Nikech ing'e ni meli makelo mo Kenya ka gi bath ma gine chiel Mombasa kama iluongo ni Kipevu cha. Kipevu ni mar sirkal. Mar ariyo tenge iloge mo madonje Kenya kate iluongo ni Kosif ben Kipevu kanya be mar sirkal. Lokro madwa gole Mombasa ka kele malo kone be mar Kenya pipeline mar sirkal. Komiyo ka sirkal wacho ni niya na dieri wan gi enough ya gine position matimo ang'o mar ng'eyo nikech they control it. To kelo mo be Kenya ka bing'e ni ineno kambi kaka Shell kata Ola kata ng'o okokel mare wuon. Ministry of Energy kanyo ni gimoro ni OTS ichoko gi ni kwasa chokgi tikone gi kuomuge ng'ama dikelwa mo e nengo matin mogik imiyo en tender. Koro ko wach ni Sharon ema win tender no Sharon kelo ni ji duto ya kata ma dwe ka dwe be EPRA biro lando ni mae nengo madhi nyime. Omiyo so control ndi jok moko mawacho ni nonego timinade nonego goal controls go kaka Uganda onge controls Tanzania onge controls wabe no onge until Kiraitu became finance minister the other day ne onge gi controls. It's a big issue gimadawach an ni obro dwaro jomariek kawan kamae sirkal mobiro omany jomariek mondo ng'iyane what can be done in the fuel supply chain, what can be done, what reforms can be done mondo bed more efficient mondo kik wabed gi tabu kabila mano wabed go ni ji riedo e petrol kiparo ni to ma pane okang' mokwongo e piny Kenya makoro ji riedo ne nok mar mo en nok mar mo to en nok mar chak to en nok mar pi. Kenya ni mana gi shortages mag everything. Koro mar chak to wuok kure mar chak be wuka ni drought ni production ko bedo maber kendo drought otimore nade amado en gima lich miwuoro nikech ing'eni ka koth biro chwe e Afrika tibiro winjo ni ji puko ng'o jipuko chak winjo ni ji puko chak nikech wan gi systems mawak ka de wabed gi systems mawak gi a good marketing system mar chak no dok wayudre gi some of the problems we are facing today. That's what I think. Erokamano ahinya nyakora Ramogi paro ni odiochieng' makawuono ioronwa mana ote kanyo kwa dhi nyime koda twak madhi godo nyime nyaka saa 2:30 mar okinyi. Bende ne yudo resruok odiochieng' manyoro.
Ornwa ote namba SMS rede ka uchel nono mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya. Abetu diko de mbui maga Sharon Ongao. Koka mano yienwa mar mondo miwakao yweyo mokuongo etwak e chenro mar Rupiny. Waduoko mar mondo miwasom ote mabende ioro. Kikidhi mabor. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha? Music and so much more. Sadeko kinyi enseche mag Rogo Manyithindo. Wakelo nu talanta mopogore opogore. Ipuonjo wachogo gik moko makelo mor kinde mwan gi osiepe. Minolep bende wanyagorego. Dial dok dala doyoriti dala. Sud machiegni mondo ing'e tedo. Magi duto gimoko mamit ikelo ni kod an Lox Ponde kata Lox P. Gi an bende Salikos Godhiambo koso kihero inyalo longa ni Sally the Queen. Koda an bende Josephine Achieng kata Josephine Jos. Ikelo kwayoni to amigo. We gik mamolo seche duto. Kaka omenda miyudo. Ane chama moro mare. Weche ohala. Gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Pamela Daktari Emanuel. Miela Tenga. Riuri gi Lind Ramogi Nyanyakach. Stella Brenda Nyarochie. Kod DJ Kolokol Instrumental. Mana mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich. Saboro odiochieng'. Opak ruoth kendo opak ruoth. Wang'ni e injili kalo ka wadamedo chwale. Tudri kodwa mondo iyud neno mathoth kanyakla kod jogocho kachiel gi chiemb chuny. Ka watudore kod jower mihero kod mixes maliet. Duto te e chenro mar Injili Kalo. Jumapil ka Jumapil, sa 12 mar okinyi. Nyakoromoga juanga machiegni e okanga mar ariyo ma en twak e chenro mar Rupiny. Okinyi makawuono waloso mana kotende koda Bajet ma bende nosomo odiochieng' manyoro gi jatend migawo mar omenda Migosi Ukur Yatani. Odiochieng' makawuono wang'inja Bajet makamano waneno sectors kata migepe ma bende noyudo ber kanyakla gi mago ma bende noyudo rach odiochieng' manyoro. Bende napenji penjo ponono ni yudo resruok kaluwore koda Bajet ma bende nosom odiochieng' manyoro. Geno ma bende nintiere go, geno makamano bende nochop e dwaro mare. Ioronwa ote ma bende abro somo kwa dhi nyime gi chenro makama. E studio kapono kirori kodwa gi sani samoro kiyawo TV ni okinyi makawuono. Okinyi makawuono antiere koda jalony e weche mag uchumi. Mano Migosi Jaindi Kisero. Migosi, aluonge ni Migosi. Jaindi Kisero en jafuambo molonya e weche mag uchumi. Dong ber ka luongi ni jafuambo ka Kare. Koro jafuambo mantiere koda lony mar ariyo. Machiegni okang' mar ariyo. Koro nwalose kotende koda boda kapende kwana neno jogo manoyudo lala. Sani sekta mar boda gimano mar tuk gin jogo ma bende nowacho ni koro noyudo lal mathoth. Sani koro jok mariembo boda ibiro dwaro ni ng'at ma iting'o inene ikawo ne insurance cover. Jaindi wach makamano nodhi kodi yo machalo nade gi pachi? Wach ni adieri tich mar boda no konyo jowa mang'eny ma onge tich. Kendo tij tuk no konyo jowa mang'eny ma onge tich. But ok wanyal weyo wach madhi nyime ni an
kaka jendi kisero mawuyo kani wede na mosetor dala mine ga motor ko idho boda boda ng'eny boda boda kidhi e osiptal mondo yud joma kidhi gini iluongo ni outpatient mar osiptal joma go no accident mar boda boda ng'eny omiyo koketnegi ni third party cover no ok rach ging'e ni gini biro konyogi biro konyogi koro biro miyo ji ok oluoro timo ang'o ok oidho boda boda to emomiyo wach mar keto nigi insurance ok oket nigi suru okone mani bede gi ang'o idwa kete ni mondo bede gi care mar ng'ama itimo ang'o ng'ama iting'o third party kata joma tatu timo ang'o joma tatu no kata jo buses nigo otherwise to an taneno gima broadly taneno ni tije machalo tije boda boda gin symptom mar a society makanot mok nyal yudo ni ji tije maber beyo yani capacity mar our country to deliver good jobs to citizens emodok chien omiyo jot mang'o omiyo tij boda boda cho ken gimonego mondo wapak ni medore en a sign jalo informal sector en a sign ni ngine dhano onego bed dhano human being onego bed ni tich moyude pesa maber mochulo go fees mochulo go health yeah to jok ma nono boda boda go it's a risky affair in broad terms I don't like the fact that ni boda boda no medore I mean looking at this as an economist. Tigenya komedra ni kisani kata na jo class apagario nagisiti ku penj. Sani ngato tika penj, jomoko bende weyo kata mana somo gidonje ohand boda boda. Okumba mar thieth ne keni biro konyo wawan jok mitingo koso nang. Iwache dieri nyamera. Iwache dieri ni in terms of employment kata nyulo kana gi brag ni giseketo ki employment gizendi ko jimia beach. Sign mangiso ni ranyisi ni wach mar yudo ne jiticho orume Kenya ka ibo yudo ni university graduates yeah timo low skilled jobs low skilled poor paying due to onge pension you know tinde kidhe dwele matatu joma biro kanyi bo yudo josuko joma tiyo ikundi body joma tiyo fitness yeah of course they are service jobs right to ngamatima durable job man gi 9 to 5 yeah manyalo ka sako loan magergo gimoro those kind of jobs are disappearing in this market and that's a big problem yo joma dwa tije joma sano kana ka kasore ngi dwaro tije ma joma dwaro president joma ko dwaro kengo onego par matut ni tije uchumi wani osechopo kamoro ma dwaro rieko matut ok donje no yiri governor ochumi ochopo kama bro dwaro rieko matut gi rieko mopogore ero kama na inya neno kanwa loso kotende koda wach mo kana wacho ni sani koro steshende logo nyamburu ko nitiere koda mo nitiere janeno marwa James Masinde Odur iwacho ni Sharon mafuta pod chendo Kisumu ka kata nyoro aneno kachok petrol station ji oriedo line mapek ni fuel dongini kata mna tingni iluongo ni loche trailer makawo mo ni nyaka gidhi gipang line gidbene nikech nitiere nok mar mondo mi gikaw line ngini Nairobi ka gino ni wachiegni koda port madhwadh nam chumbe momiyo ni samoro wasichako yudo mo ing'e gima timore gi wach mono ni igni moka beach auchiel mokalo wach na par mokalo nende okine ka wan gi joma uso mo ka tikimbe ariyo nitie joma luongo ni branded petrol stations kata waluong ni franchised gidodier kembe madongo la ke ang'ogi to nitie jok moko modonji iluongo ni independent matindo yeah to gima ne timore niya ne nitie kuo mar mo ahinya yeah to mo kokwal kaka ni kwale mo madhi Uganda madhi Rwanda ji ne kwalo yeah tingini mo madhi Rwanda kar muwuok madhi Rwanda kar madhi Uganda onge duty kuome en cheap ahinya to gimoro ne en cheap to Uganda gin landlocked countries gima ne timore ni koro ne nitiere dumping yeah ni yudo ka igogi kaka dhi
kato gimanotimore ni joma luongo ni gini madongo ka petrol station madongo ka noringo a Western Kenya mane gima masinde wacho ni ne giringo ibro yudo ni gitim king'iyo ola kidhi kwano stations mag nigo kocha are very few. The big boys all ran away from Western Kenya. Ema tabu ni kanchu wuok Eldoret kanchu wuok Western Kenya kapoko winji Nairobi mane gima timore kocha ni kocha jok matindo matibango ema ng'eny to joma tindo gi ng'eni ber nengo mafuta bedo quoted internationally in index moiluongo ni plat makata kawuono ko ng'iyo kodi computer nino wabro ng'eni kawuono mafuta pesa ni adi en gima transparent omiyo wang'e kaka en mafuta nyaka nje tabu mwenche wuok mar Ukraine no tabu mwenche wuok Russia ni yeah plat prices go also move up by 40%. Kuro tiene ka nje inja ohala mar matin maja mafuta matin yeah mondi team volumes manje timo chon nengo no medre by what nyadingwen kuro pesa gi chati yeah to yini yonge ga good relationship gi bank ngini ola ko dhi KCB to gi ga good relationship gi ngama duo ko joma tindo gi inche tabu ni omako molo joma dongo en pare ni one day itimo penj skunde tema ne Kenya ka kaka elections gigo budgeting for them keto loso ne budget okay gima yo mata paro and this is just a guess kitawachi nini okang'e everything aneno ni budget mar jo ABC no pod brodhi mana malo kiko ywagi ni sirkal no kete mang'eny aneno ka pod brodhi malo kodhi nyime koda somo ote magi bende ng'eni chenro makama kata bende ni antiere koda jalony kaindi Kisero bende in bende adwaro mar mondo mi ariwi twak makama mar mondo mi awinje pachi kalure koda budget ma bende nochiw kasto mana moko kuom ote ma bende aneno ote ng'eny kalu abro mana somo gi mar mondo mi aneni asomo ote te achako koda mbui mar Facebook. Anyanga makopio jagogo katuma iwacho ni salada bedo duok chien adier bende no duok chien adier dhuluma bende ndiko bende samoro gwenya ipenjo ka bech salad no duok chien odoche manyoro kanisomo budget nok som ni bech salad kata kadhedho kata mana kadhi dok piny dong jaindi kwa nyime George Odima Kenya kai wan gi two classes the rich and the poor. The rich mawinjo meet budget while the poor chamo soya. Mano George Odima. Maxwell Ngado budget no pod ok kony Japiny kata matin. Samuel Twala awinjo twak kenda neno weyo makare wacho ni neno Ramogi TV maler kintiere Kisumo Kondele. James Masinde in bende nasomo ote mari ma bende chaki nwoyo kanyo kalure koda ote kata moro bende ndiko ni Sharon komedi nengo kongo to mano ber nikech kongo ketho vijende matinda adiradi eroduche manyoro no achanga ni kongo bendi bro med ne usuru mare inni secho ni jadwena manoko chuni chalre ni digi duogo kwa nyime Kevin Ayodo onge gima lokore kanyo pod ngima wantiere godo matek nyowuoyo abiro donjo e lines magwa mag SMS kapok adonjo e mbui mar Twitter ka una daro mar mondo mi asom mbui duto te mabende kata mna ote madonjo e mbui wa duto te wasonga kiwuok Okiro apenjo niya unyalo konya nade konyi kaluore koda uchumi manosom koso oronwa ote wabiro temo mar chwalo anabina kawuok Nyaudo Ramogi toya miwuoro to mosna nyithinda kaka Juliet Ivy Tony kod Austin Morin Samuel wacho ni onge gima olokore gik moko pod bech gi tek Twitter Aquilina Awuonda iwacho ni budget pok olokore kata matin piny medo mana ridore an Punda the boy budget no onge gima okonyo kata achiel Ramogi TV aneno makare kawuok Kangeso erokamano ahinya wadonja ne mbui mar Twitter samoro wiwa wilga somo mbui magwa mag Twitter ni to uwachango okinyi makawuono aneno Felix Rabanda Felix iwacho ni ineno mbui kata mna ineno wa eyo makare kokadhe mbui ka bende iwacho ni iluwo chenro achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Qatar erokamano ahinya Moli Awino imbena nini kanyo wacho ni iluwo chenro makare imor koda pach jalony kaka uchiwo weche gi okinyi makawuono erokamano ahinya bende wantiere koda janeno moro
Morin Anyango. Morin wacho ni ineno Ramogi TV e yo makare, ka bende wacho ni chenro duto te mag Ramogi TV toi kendo ineno gi e yo makare. Clinton Onyango in bende wacho ni iluwo chenro achiela kachiela. Jaindi kodhi nyime koda twak. Wach mar chiemo, food security e pachoka. Food security bende kata kanwaselosi aneno paro moro ma bende nikech thoth oganda ma ndiko kata mana ote ka. Jojo Dima ma bende nowacho ni Kenya ka wantiere koda two classes, rich and poor. Rich ema winjo meat budget, jo poor kata mana jok man gi chana to chamo mana soya. Wacho mamit be. Wacho ni koro jo chano dong mana ni kacham. Tingie ka kuma dieri. King'iyo budget ni. Ibo yudo ni osuru mana oketi mana omede. No mede gik ma jo pesa matimo. Kaka kongo momed ne spirit. Jo pesa matimo nade? Ndawa gini. Ndawa. Kata mana petrol. Jo mtokni matimo ngo. To kata dong petrol no kata wampo waidho kata mana nyamburko mag PSV. PSV uidho. To ng'eny joma chamo ma individuals. PSV to yino yidho te. Omio nyino wacho ni jo pesa ma winjo maber cha. En kare to in that respect to en kare. But watch food security to en gimosechando for a long time. Ineno ke jaduong Uhuru Kenyatta nokete gimiluongo ni big voucher. Yet kineno ingeni king food security Kenya ka. So what are you talking about? Strictly you're talking about staples. Teni gima nie mesa odichieng. Gini luonge na iluongo ni kuon. Nengo mar kuon. Nengo mar bando. Ibo neno chapat. Ya? Koro gima timore ni gima chato osetamo watimo ni puro bando in a way that makes a difference massively. Yeah? Gimiluongo ni rain fed. Gikmarito koth. Thuro kuji ngini chacha koth chwe koro ji komo. Kichi dok kuro kungu chamo. Kungu tema koro chamo. Koro komir jopuro support to kunya yudo food security. Kake wacheno. Be mamiyo nengo magi keji chamo bro dhi nyime. Kendo anana ni thuro kocha. Gido teme puro belbe. Jo tem puro belbe sani jo health wacho ni belber molo ango. Bando. Molo duma. Jo tem kendo duma belbe ni en more drought resistant. Kaka okay more dependent on rain kaka duma. Gigi dwaro rieko. Ema gimar chando sirkand wani pok wa invest rieko manyien mabro konyo jopur, rieko manyien mi ngado ne jopur rieko kendo mi support gi gimiluongo ni credit. Chondal moko nitie kambi moro ni Agricultural Finance Corporation mane miyo ji iluongo ni ma crop planting credit, harvesting credit, systems at mango oko lamps ema miyo kon gini ji ohero power to giero paro mane tabu mwan. Tanane kata mna ekinde thuolo kata mna higni mabiro kata mna higa mar 2023 higa mabiro. Aneno ka ngima dhi hidho malo e okang. Sani koro wayuak ne ni ngano mok kuon omedore to baparni bede kor lwasi mabende no wacho cha. Chamo okosebedo kadhi maber. Koro pacha akene piny Kenya dwa import kata mana chiemo kata mana kawuok e jirendewa. Kaka wang'eni dong'eni kaka piny Tanzania, Uganda bendo sibedo kata kaoro chiemo e pachoka. Nikech chiemo okane kadhi bedo moromo mipidho koda jopur e pachoka inde. Iwinjo mane wacho diere an kata kang'iye taneno ka uchumi chwakore. Gima jo diere wacho ni the economy is beginning to overheat. Kineno nengo kaka dola timore. Yeah? Kineno kaka dola timore. Neno kaka sani en 115 so Mano nyiewo koso uso. Mano nyiewo. Sani en 115 kana cheko lastly ochomo malo. To dola no kadhi malo tingeni kaka petrol kende. Ata malo 30 dong mana percent. Mag gik mo import e Kenya te the value of imports mate. En petrol.
Koro miyo petrol poburu chanda waka besa. Nikech dola dhi marach, lweny mo begore kanyo. Pole dhi nyime Russia gi Ukraine. Mar ariyo, aneno ka pesa sirkal beti mang'o. Bedok matin. Appetite appetite gi mar olo pesa, mar kawo gowi. Medore. Aneno ka medore nikech ing'eni ncha gidhi e market iga months mokalo gi. Gitimo gimiluongo gi odiero ni tap sales. Tineno ka gikawo pesa. Mar bond mar higa achiel gikawo at 14%. Winjo. Tineno ka nyisi ni gitimo ang'o? Giwuor. Kendo Monday ka gidhi olo pesa market. Tineno ka big volumes ma gitimo ang'o? Ema gidwaro. Omiyo an kaneno kaka economy kumwachome ni ok dhi timo ang'o? Ok ane ka piny wan kama rach. Ok wan kama ber. Ok ane ka wadhi maber ahinya. Miyo an ageno ni yiero mwa bedo go ni okile joma riek. Jomodwa donje mariek man gi paro mar konyo piny. Ok donjo ni mondo giriemb mtokni madongo. Erokamano ahinya. Marenga Junior Makadera iwacho neno chenro. Kenya is taken to ICU and we are likely to succumb. Shere Logembo ini to mana ni koro piny Kenya ochiegni tho. Duncan Okoth Onjika Jaunga onge piny pod tek ta. Mwalimu Silvans Kitai onge kata chiel. Mano kaluwore koda penjo mabende na penjo kaponi ni yudo resruok kata oyo. Moko kuom ote mabende ioro nokinyi makawuono. Nikech ang'eni moko kuom uja wacho ga ni ok wasom ote duto te. Kawuono atemo koso katemo. Kwadhi nyime Kevin Arucho onge resruok kata chiel mayudo nikech onge gimoduok piny. Sharon oyawre ahinya. Emily Auksa Lady Sharon iwacho ni oganda koro itabidi mondo wang'igo. Wacho ni chakuru ng'iyo godo chon time. Dholu wacho ga kamano. Jaindi sadhi mapiyo piyo. Kata mna kwa dhi nyime koda chenro bakama. Kaluwore koda odiochieng' manyoro. Mende we walose kaluwore koda jok mano yudo lal mabende na pokwa mulo. Gambling, gaming. Ng'eni kongo kende mwase mule ye kanyo. Kaluwore koda excise duty mabende no medne gi mar atamalo 15. Koro jo gambling ge. Jo gaming masani koro nyisgi ni sani ka gitimo lendo mora mano advert obede TV obede radio nyakalondo kanyo obede gazette sani koro osuru omedore. Di wach nango en gima ber koso marach? Iwinjo ka gidho diero to taxes osuru makamano iluongo ni sin taxes. Tiende ni osuru miketo ni joricho. Be mamiyo excise duties miketo ne kare kongo ni emeno en syntax gin usuru mag joricho. Gambling en japotea pata ma kendo wang'eyo ni gambling en associated gi maladies en gik mok beyo ngima mar dhano. To kadwa sound like kadwa chal ng'ama dwa bedo kelo morality wach mag tax policy. To adi gima timore ni sirkal osemanyo kuonde mag gikete osuru. Muchiegni rumo. Sani ng'ini kidhi osuru, kidhi ATM ging'adi, kidhi kawo pesa ni e bank ing'ado service. Kigocho ni mama udala ing'adi. Osuru ni dhano mane Kenya ka osuru odinoni adi kamoro mametimo ang'o midhiye. Kiweni kicham sara to kidhi ng'iyo gimoro VAT. Koro sirkal osenono kuonde matut ndalo mana kilo mar simu ni. Osuru mokete simu excise tax ni an ng'ino ka yie kode. Nikech an tinde kadhi dala kata ido mama wa moro kata waya moro mutim kadhi twe diek to otwe ang'o? Otwe simu ng'uti. Nyiso kaka wach simu osekonyo ji. Giga kama an akia kaka wuoyo gi Meru be na syntax. Pok ang'e mano. Omiyo to ka en gambling to mano japotea pata man gi pesa motero kama odhi wete koro chulo suru makoro kembe makamagi ng'ini kembe makamago ka koro dhi yudo lal bende waparo kata jok mondiki kembe jok mayudo orak e kembe makamagi ng'eni gin bende gintiere kamachielo jok matugo bed ni kamachielo koro gino hinyogi gite. Jaindi dikichanno kata mana ka sama no miwa dhi karumo adar mar mondo mi watiek chenro makaman ki chenro mamoko nyaka dhi nyime wach ni mogik kaluwore koda thuon wach mabende nochoke odiochieng' makawuono. Gima dang' awachi ni an gima yudo ka jopiny penja
kadhi kada dala kocha to jipenja ni to siling 6,000 ma baba dwa miyo jini ubiro golo pesa no kain to sirkal onge ngo onge pesa to an da gom jewo jowa mundu ngi osom gini lungu program makamani ilungu cash transfer programs ba jomano chake mano tim maduong gi Brazil to kata Kenya ka an gweng wa kungi chithuru northwest karachon jok moko jono biro gi moro ni give direct maji ne puonja ni mera jok moko biro ha pesa miyo ji nono donga mag donga olimonati jogweng ne penja kamano to banka ne gisetim program gino mane gimiyo ji selung 100 pesa no konyo jokor gweng omiyo an cash transfer programs kind well thought out ko kipare maber but you ng'iyo joma eligible udwa miye mana only vulnerable groups widows what it will be better than building in my view and do ben maber moloyo gero na dispensary kind to onge yath onge doctor tigero watu malich kanyo chalo ngamo gero kanisa e piny jo Islam gero kanisa gini omiyo an wach cash transfer programs kenda gombo ni jomo chungi kado bed governor bed MP miwa uru rieko maru mudwa kete ngo momiyo an korwa ko chenjo oyere ma moro ma governor miluongo ni Gladys Wanga to en finance and no ka ngi maber nyaka chak interact kode ko kete finance committee ba parliament en ma wieriek to an kina ero ten mon mano kore gone debe o ka gone debe ana wacho na dieri wacho na dieri to ka pan because I'm looking like I gone debe awe gi kanyo koro let's angi agombo ni you believe in ideas na buterowa new ideas fresh thinking ema buterowa the next level ero kama na inya mosa inya ka dipona adonje wach siasa ero kama na inya jaindi agoni ero kama no kumbire to akokiji makawuono. Thank you very much. Nyakoro mga joang mano na jaindi kisero jalo nyweche mag ochumi mabende na konyowa marangi komatin koda kocha kaluore koda budget mabende no som odiochieng manyoro gikanyo makilowa e giko mar twak e chenro mar piny aneno kaluwa ikon kanyo bendo ngisa bech gik moko kaka nitiere wacho ni chak siling 20 petrol siling 200 cooking oil 1 liter siling 250 kanyo tapani ato matin nikech petrol ten siling 134 lita chiel mar mo akene ne nyao kanyo siling 250 ambe dabie nikech ang'eno hayo siling 300 kokamano gikanye makilowa e giko mar twak makama chenro mabende biro bang' ma en ng'e jothumbewa aneno ka Roy Captain osedonjo e studio bang' ma to koro en mana chuny banjo kikidhi mabor. When it comes to school movies, School Flicks is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake.